Koro kaluwore gi apedha ma obila notimo e dala mar Fred Matiang'i, sani wenge duto menyo ka bende ibiro mak jatelono. Gie thuolo ni jafwambo mar Walter Nyambaga ni e log tich mar Okwach Kich ma en DCI headquarters kendo leronwa achiel kachiel gima dhi nyime e wi apedha ma itimo e dala mar Matiang'i. Walter, oimore bwana, mor neni kanyo, to polise go osechopo kanyo, to be wang'i kata dhi mak jatelo koso ok dhi make? Erokamano nyakwar Goko cha pesa mana kaka iluongori, kendo bende nyaka ne weche machal kod magi gi chak timore odiochieng' ma kawuono. Wasebedo ka wayaro wengewa kendo bende wang'iyo ni to bende jatelno make koso ok omake. Anyalo yango ni kod chir ni nyaka chop sechegi onge ng'ama osemaki, mak mana ni masinde mag wang' dede manolodh e dalane emosechopo kaendi ka geche ariyo mane ochopo e dalane emodonjo ng'wech ka donjo e log tich mar ofwamb kich mayudre apaya ma bende chopo e kaunti nogo ma Kiambu kaendi. Gima timore Ombija en ni nyaka chop sechegi endi maling'ling moseyudo kata gimoseyangore en ni moko kuom masinde mane olodhi e dalane mana kaka selieko nini pisas mag ofwamb kich oluwo ni koro ibi timne nonro matut kaachiel kod yor gino ma dholiech dendo ni science kata forensic mar yudo adier ni to bende nitiere tipo mag apisas mane nyalo chopo e dalane kata onge. Bende nitiere maling'ling ma gibiro ng'iyo ni to e tipo mag wang' dede go endo bende nitiere gigo matudo kata mana apisas mag piny owacho mane ochopo e dalane. Ponono mano olwarie Lwanda to inyal bi kawo okang' ne jatelo mane ochung' ne weche mag arita pacho ka Dr. Fred Matiang'i kuom golo weche moko maketo pisas mag arita kwe kama ok ni kare. Ponono oyudo ka nitiere apisas moko manochopo e dalane kanyo endo kendo adieri tipo gi nyalo yudre kit wang' dede mago ma oselodhi mondo mi chak timnegi rang makende, to ibiro kawnegi okang' ponono negi onge kod gimiluongo ni amuri kata chik kaachiel kod barua mano miyo gi thuolo mar timo monj kata seto dala mane en jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i. To kopogore kod mano en ni geche ariyo mane owuok e dalane ochopo ka gin kod ang'we airititi mar neno ni gichopo e log tich mar DCI ka mondo mi masinde maket kod mago bi koro timnegi nonro matut kaachiel kod yudo maling'ling motenore kod weche maket kod mago noendo. Mak mana gi sechegi endi to en mani tok donjo iye kanyo, tok donjo e log tich mar DCI kaendi, to koro chenro makende mar ng'iyo ni to bende adieri motenore kod wechegi endi dhi chalo nade to kendo dhi bedo maket nade. Mak mana ni pok wayudo ler makende ni to koro giko mar chenro ni endi mar goyo ikogno moko kuom gimiluongo ni tipo magiyudo e masindegi ibiro chwal ne doho kata ibiro chwal kopogore gi kit dwaro makende. Mano mar okil mar Dr. Fred Matiang'i Danson Omari wacho ni ne ok giyudo barua mora mora. Apisas ma wase loso godo mo omiyo wa maling'ling makit kod magi oluwo ni kalure kod barua magintiere godo oketo mana ni onge mako dhano mayueyo man kod muya ma ochung' tir mane Nyasaye chweyo. Mak mana ni kalure kit barua mane gintiere godo man omiyo gi thuolo mana mar mulo mwandu mamoko machalo kaka masinde, manyiso ni kit barua no ne ok ogeng'o gi golo masinde kata yudo masinde kowuok e par mane en jatend arita kwe Dr. Fred Matiang'i. Kachiel nyaka studio Trevor, mak mana ni mago ema waseyudo gi ka gi sechegi endi. Erokamano Nyambaga, mano Walter Nyambaga ka miyo ler mar wach e log tich mar Okwach Kich mar DCI headquarters mani Kiambu Road. Wacho ni ng'ama osemaki nyaka sani to pod onge, lakini nitiere gik moko mosekaw achiel